No walk and I get it more. Father, you get to look at. You don't want to go look for that to look at. I think it's time to you, Monango. Oh, do that for you. I don't make a deal, Bankwaka, what do you photoshoot? You look a photoshoot? Photoshoot. Okay, I don't go and teach me to that. About I don't know. I think money to come on kitchen. I did. Yeah, I did. Don't I? That be no depend on Biro Conia dear. Chigaman, don't I see Nipoka Kendo? 1 hour go to 1 gako, and Gako see you. Pokwa Kendo official. What in your lover day? And no save me. No save me nada. Pokwa didn't do that much. Very soon. Moro no kare kaka nadhi puodho emomiyo ring koda nyaka keto thum no kama maya teko kabisa ma sani kata pen nochwe mana pen kila moro kanyo emomiyo koro winjo maber matin bantie gik manuwacho mano ka winji maber mana kinde dhire iwinje gik mawacho gi ben ne mana tiye akiane onindo kanyo akiane nitie kanyo
operation tiende ni konde marach. Lakini yedhe momiye pod ok dhi konye. Tani kani? No wuok kode pok. Ne gin gowena. Ananda. Baba, wapo kita kusake dulu. Excuse me. Unji. To you know Calvin's the photographer. Calvin's. Orang somo picha na ler kabisa, picha na go kata sana. Kami ukata test moro ma kena chodu moro. Ndio mo. Koro wetu mimi timo photography. Acho timo photography. Time level man. Eh. Machopo level normal. Onge level malo mina chope moingo machopo. Ma kuma chope cha ema level mubik. Yeni ana journalist. Hey. Ana journalist. Kendo jopicha go sana no mang'eny. Masa moro kinyal bedo mokwongo makwongo ne. Koro iko picha mage. Wata go koro soft copy. I hard copy koro lure ndi oro mane. Hard copy pesa di to soft copy pesa. Koro soft copy ni ndago mang'eny. Koro wadhi ringre bei. Ineno. But koro hard copy kago chwada chiel. Imiye mana 50. 50 only. To soft copy no te mane hard copy. Soft copy koro ngeni anya oro ni simo. Ineno soft copy anya oro ni simo. Imiyo. Hard copy koro moro mi ikaw to this album cha. Ringe. Ana doro maralba. Doro maralba. Sawa ibogo kode. Koro aku sudah chingo. Yes. Okay. Okay, Manobe. Yes, Father Mr. Cheng, ncho okel kai, kobiro yudo thieth e hospital. So though the one manobiro, nobiro ka fevers gi malo, no akonye gi painkillers moko. Though during ward round much more pile, morning hours, I've realized ni okodhi maber to ntiere mathoth moro be ni timone. Kaneno tiende, karango tiende, chalo ni kind type mar thuol mano kae, nen thuol manigi kwiri mang'eny. Koro gino aparo ni olandore e part mar tiende machielo. Obiro nyaka side mar mamni. Koro gima wanyalo konyego en mana ni obed amputated. Ya, nobiro kodeko. Ber ka thuol okayo ng'ato, to wa take action immediately. To mano paro nodeko matin. Koro noweyo, nomiyo kwiri cha odonjo mang'eny e dende. Joma nokele manodeko kore nobiro. Wan ka nobiro nowatemo as fast as possible, mondo wakony jaduong'. To I realize later on ni nobiro modeko. Yeah. Koro gima wanyalo konyo jaduong' en mana ni amputation. Yeah, tiende no mondo obed amputated. Nikech ka otim mano, to mano nyalo kelo gimoro maduong'. Mano kende manyalo timo koro mondo wakonye, nikech ka waweye to gino dhi landore nyaka moloyo kama osechope sani. How fast can you do it? Yeah, it just depends with the financial issues. Yeah, because the amputation cost and all cost 100,000. Koroka the family nyalo raise pesa no. Even as we talk now,
I'll order it. 100,000 as deposit and the whole process. That will do everything. Yeah. Okay. Yeah. Then I think what did the amputation? Okay, tim kamano. Ka in nyari maduong' mana kapod ihere to tem mani tim kamano nikech waneno ka nyalo lalo jaduong' mbele kanyo. Mano omiyo ber kiluonga secretly. Yeah. Yeah. But an gi hope kotim amputation odhi bedo maber. So maybe run around. Okay. But I can raise that money. Okay, please do so. But you can start the process as I. Yeah, it's okay. Yeah. Okay. Okay, thank you. Asante. Amen. Hello. Yes, Vera, good morning. Which your name? You said you're Sultan Sani. Hey. Kiki Lord, all I'm on. You're just a 100,000. Okay. But I'll give 40,000 for my guy. Yeah. Yeah, just wait a minute. At their bank, at the full amount. Yeah, from the workers' welfare account. Yeah, don't worry. Mano pesa maji welfare, mar workers makae ma welfare. Maka gimoro timre to wamiyo gigo. Yeah, so. And that plan biro kono. Yeah, plan biro kono kiny. Mondo anene osuptal. Yeah. So everything will be okay. One minute. So. Yes, hello. Bwana, adoro lepa bwana. Watimo nango? Chalak. Poa. Okitim kama? Bwana sani pod nitie wax matin. Okiwa gochi ni adhi biro mtani. Bwana, anadwa lepa bwana. Anadwa lepa wach mang'eny aye bwana. Ni timnia. Gimotimo onge kanyo. Sani pod adich timnia. Bwana ng'eni kumorome, mibiro golone lepa. Wawinjire. Ni timnia. Wagochi ni godhiambo, adhi biro mtago godhiambo. Asante. But ng'eni kumorome te mibiro miya. Abiro mta. Sawa. Pod adich. Poa. Sawa. En mana dek, asebedo ka dek. Ngimani? Ete sen, ang'o ma chunyi in nag sura mar kuyo kama? Ode mano tang'eyo, ambo osebedo ka chando chunya. Ong'eyo ma neno na bia nene gi dola ka. Ang'eyo nonyal losi maber. Kinde mag kuyo kama, to baba isiwinjo dhi nade hospital kama ichotere. Meanwhile, mak mondo ing'e ni en mari. Kamano wadi konyowa. Naon marach.
Nang'isi ni an man kodi. Immediately manigona ni yes. An man kodi. Kane madwa bedo kodi nyaka giko. Kaka nwasesingre ni an one forever. An man kodi. To in gadier. In gadier. Ya gima poga kodi. En mana tho. Kendo abok apar nabotho. Ok apar. Koro wachi. Anisi wada. Antie. Ne smile. Aswito. Akinde. Aswito. Nintie. Nemiwita ma. Agawiti asar. Ya. Kare mismase misigoni. Aneno ka dendi ok rach. Orach pare. Ok orach ahinya. Apo kaka nicha we aneno en mana machanganyiko matin. But pod ineno kaka na we. Adier. Kana timo wadu mana makobi. Wadonjo eti macho. Badonjo dia. But kingine na. Wadonjo. Wadonjo eti macho. Sora, wadonjo na. Owino, chimoch ga kata gi. Hi guys, good. Any complaint from departments? Any other complaint? Any concern? No. I think we are good to go. You're good to go. Okay, I hope you're doing well as you've said. And then the matter at hand is I hope each and everyone knows why Vera is not at work and what happened to them dad. Well, I'll explain. Vera's dad was bitten by a snake and currently he's at the hospital and he's due for an amputation tonight. Oh, still just saying So amputation is kukata mguu ama mkono. So hiyo mguu yake ni mbaya sana. So ataenda kukatwa leo jioni. Understood? Good. So I'm going to rush there today in the evening and still you'll take charge of the activities in the facility, and I hope that you'll take good care of the employees. Yes, I know. Yes, Is there an issue? Wada. Yeah. niko ni Bosco. Steve nilitaka. Niko ni Bosco. Beta Still in your concerns. I will take care of them, sir. But chunga kikiwa charge clients. Hapana kwa charge. Sawa. Koro. That's all for today. Just know that I'll be traveling and I expect total cooperation from you, sir. Yes. Any report otherwise, let me get it when I'm back. It's okay, sir. Noted, sir. Sawa. Yes, sir. Dismissed. Joherana, winja mama. Ayabe. Angoma na kosunienge mana. Bimna. Angoma na kosunienge mana. Bimna. Kosona chwanye kiachna. Mama bimna. Kosona chwanye kiachna. Mama bimna. Amami. Amana. Pareka biro iri. Kakoso katananga. Pareka na biro iri. Takoso katamanga. Nakoso nyaka pesa. Toera ne chuna nyaka neni. Nakoso nyaka pesa. Toera ne chuna nyaka neni. Abiru kumi. Mudolila oko. Jujugi goya. Toma goya goya. Toana eri yenge mana. Mama jabe. Winja mama. Nyiri matinde oloko kido. Nyiri matinde oloko kido.